Akawadhi weche goiko mabende timore alwora mag counties wa makaluo duol mar Special Economic Authority kwayo Privatization Commission mondo owe oko kambi sukari ma Miwani e chenro mar privatization mabende dhi nyime. Jatatije maduong' mar duol noero manoeri Dr. Meshaka Kimeu olero ni paro noero en mar mondo mi kambi sukari noero ma en mar piny owacho mamalo ochier e bwo Special Economic Zones. Kimeu omedo ni ikruoge oseket piny mar gero Economic Zone elo moro ma en mar kambi noero tok kane jopiny okwedo kama bende ni dwagere mokwongo. Oyango ni Economic Zones biro gi okenge mabende biro chiero kambi sukari ma Miwani e yo makare. The ongoing privatization by the Privatization Commission so that we can have it revived under the SEZ program. The SEZ program will give the necessary set of incentives and support to make the business more viable and profitable. The SEZ scheme will provide advantages in the operationalization and management of Miwani as compared to the way it was operating as a non-SEZ. So this set of support, incentives, and the right infrastructure will make the business to be more viable. County ma Kisumu ose e yore magisebedo ka gitayogo yore mag thieth e twak mare makende kod Lolwe TV MCA ma Southwest Nyakach manoeri Migosi Gad Okoth Olima okwayo gavana ma Kisumu manoeri Ngire Anyang' Nyong'o oneni thieth mar oganda odhi mbele e yo makare. Kano loso kod Lolwe TV Migosi Gad Olima nowacho ni gavana Anyang' Nyong'o oked kod mibadhi momako migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu komero ni gibiro temo matek gin kaka MCAs mondo gine ni thieth odok kuma ne nitie e kaunti no. Adawacho ne Kisumu County osegojo piny e yor mar thieth. Ok en gima ber ahinya nikech ng'ato man tuo ok nyal tiyo, ng'ato man tuo ok nyal gero county. Omiyo county dok chien nikech weche mag thieth ok dhi maber. Wase nyiso governor in many other words ne nyaka koro oti ongi jok manyalo konyo go tich corruption levels mantiere county mamiyo gigo ok nyal timore nyaka koro bed reduced mondo obed gi a working county moloyo duto te ni thieth mar oganda wa nyaka make sure na dhi mbele e yo manade nikech gima inyalo tim minyalo lorne osiptende ne jibiro chamo mshahara Kisumu en gima unacceptable kata mana head count ng'at mana gi check no ne wuogi chege no to tere ng'ato kuma ng'ato tiye to ng'ano ka onge kuno mondo kiko miye to kida golo jino loro hospital ne mondo biro cham mshahara Kisumu ne biro migi check Kisumu. It's not wrong, it's not right, it's very wrong. Oketho ngima jop. Isechogeko George Collins Owuor majakanyo mar migawo moken mar piny owacho mar Transform Empowerment Function Initiative owacho ni osiptende ma Kisumu onge dakteche moromo kaachiel gi gige thieth. Migosi Owuor nosiemo ten County Assembly ma Kisumu mochung' ne thieth ni giti tijgi e yo makare to nokwayo gavana Nyong'o ni ka weche thieth otame to duok ne serikal mamalo. Sama wawuoyeni joma mine, youth, nyithindo ok yud thieth e yo makare. Mae timore nikech achiel kuom gigo matimore en ni waonge gi doctors manyalo thiedho jogi. Waonge gi motivation mwatimo ne jogi. Jogi ok yud facility e yo maber ma ginyalo tiye. County Assembly ma Kisumu motelne e weche mag thieth gi ng'ato ni jagongo osegoyo county ni piny kabisa nikech Assembly ma Kisumu otamre tiyo tiji manomigi e wach mar rango wach mar executive, e wach mar rango wach mar loso chike kod wach mar represent the interest mag jopiny. Wabiro nyiso professor nika tijni otamo tim kaka Sonko nyotimo cha dhiwuo gi president okaw role mar health ni gin dhibagi. Kata kamano ten County ma Kisumu to gotach ni migawo mar thieth dhi maber kendo maonge ng'ikni. Kano loso gi Lolwe TV Migosi Alois Ager mochung' ne weche mag tudruok e County ma Kisumu olero ni nyaka ne chak UHC kata Universal Health Coverage atamalo mar jodak ma Kisumu madhi osiptende mag county odhi malo ahinya. Gima nyalo wacho e wach mar health ni like all departments health is doing very well. Health onge gima inyalo timo maonge gi challenges. To kaluwore gi gik manyo kaka nyo wachako implement UHC, gik moko setimore mang'eny manyiso wa ni health inyalo rit maber molo kaka irite sani.
ni nyaka nyo wachak implement UHC. Wayudo ni jok madhiye kuonde thieth mag county odhi malo gi atamalo 114. Tiende ni hospital manyo neno ji 5,000 sani neno ji 11,000. Chek ne ochul jo county te gi chek, ok lakteche kende. To ne wachulo ji gi chek mar January kende nikech ne wadwa timo gimiluongo ni head count. Wang'e ni wan gi jotich adi, to gin kanye, to gitimo ang'o. Esechego eko jodak ma Kisumu to ywak ni onge ber magisaneno e UHC nyaka chenro no ne chakre. Korka thieth no to nonego ng'inwa kata korka universal health care kane nyalo bedo maber to ng'i maber kasto okony jopiny ki jopiny inyore matek kabisa. Mimi naonelea gavana ya Nyang' Nyong'o atilie mkazo haswa katika sekta ya afya, haswa pale Russia. Vile hii maneno ya universal health care iliingilia, tunaona kuna challenge kubwa sana. Tunaona kuna line haswa casualty. Tunaona hapo huwa watu wanakufa sana. Nelolo TV kuke county ma Kisumu, an Zerubbabel Odiwuor. Jatend migao mar limbe e pacho kaendi manoeri migosi Najib Balala olero ni wach kwalo kod nego le mag bungu e moko kuom gigo mamiyo le moko mag bungu bedo maonge e pacho kaendi. Koloso Ruma National Park mayudore e county ma Homa Bay e kinde sidho okenge mag rito roan antelopes. Balala olero ni migao mar limbe oseketo chike mager piny mabiro neno ni le mag bungu orita e yo makare. Omedo ni campaigns mag kedo kod wach nego le mag bungu ok bibedo mag rito le mag liech kod omuga kende, to biro bedo nyaka mar rito gazelles ka chiel kod antelopes. Bende onyiso oganda modak machiegni kod kuonde mokane le mag bungu kata game reserves mondo opogre gi timbego eko mabende hinyo le mag bungu. Yes, we have also realized without having an investment of a lodge inside the park, the place would not be economical viable, would not attract enough visitors. We only have 300 visitors a month. If you calculate with the rates that we are charging, is almost about 150,000 shillings that generated every month, which cannot even pay half the salaries of the people who are here. So it's not economical viable until we invest, and we need to create jobs so we can address the HIV menace, we can address the issue of poaching, we can address the issue of bushmeat. So these are the jobs we want to create at the counties. And we are working with the county government to identify what will be 2 key projects or products that we can be able to develop and be able to market outside the country, both for international but also for the domestic market. He has identified with his team that roan antelope is a dangerous species, and they've come up with a strategy to protect it. I am very happy because this is a very important animal, and it's an animal that can bring a lot of people. And thirdly, the fact that Mr. came here and made this day an important day is a publicity for Homa Bay and Roma. Yes. Jerama TV wakao yoyo matin kaitibiro yudo wechego eko mag ohala ka chiel kod mago eko mag tuke kama bange abiro duogo monda mi wechego eko matimore pinje maoko.